Yeah. Rose na penji kacha gima duher mondo tema ere paro ma un go minyal tim kata gino abendi nyalo tim kata mana gi piny owacho mondo mineni mach ma kamagi ok otimore ka bende no ka winjo kiwacho ni gin jo-ohala molo ma hawa 3,000 mano ok en kwan ji matin nyiso ni nitie familia ja-ohala ka ja-ohala nitie familia bende ng'iye makoyoyo ka ji molo 10,000 nyalo bedo ni ng'iyo ji 3,000 nyiswa ni to ginang'o gini ka kugo mbaka betiere weche ma dudwar mondo piny owacho tim mondo mi okonye gayo wan kaka jotoi kaluwore gi mbaka ma wasewache ground kata sama gimoro timore kama eka ji nyalo ga neno rem kuonde mamoko. Mokwongo aparo ni wan kaka jotoi wadwaro gimiluongo ni security ma is firm. Jorito, security gin jorito. Wadwaro joma nyalo rito nwa mwanduwa e yo makare nikech sani kata kanye chiro wang watiyo ga gi Masai. Masai no nitie kaka ichule ga every weekend, every week. To iyudo ka kata Masai go sani ko penjigi kaka ne macho chakore gi kuma ne macho chakore to gikia. Koro anaparo ni gima nyalo konyo chiro mar toi kata mana chiri madongo mamoko gi. Security ok wadwaro security mag joma tindo mendiko. Wadwaro security from a security firm ma is based in Toi. Ma kataka the security, for example, G4S ni nyaka gi gach gi man gi pi ma kataka incident owuok kaka manyoro ni to inyalo yudo ka gi donjo piyo gi go simu gi coordinate piyo to gi yudo kaka ginyalo nego kata mach kata ginyalo konyo hali manitiere sechego. Koro ok wadwar Masai ma ok bi bedo questionable ma ok nyalo duoko penjo wa obiro mana koting'o nikech wadwaro security firm ma is very very firm ma nyalo bedo answerable e gimoro amora motimore. Number 2, Toi en open air market. Anyalo wacho ni an kaka jo-ohala ma Toi nigi rangeye mang'eny. Onge rangach miwacho ni ma is a straight way madonjo to iyudo ka marangach macharangach ng'ato nyalo wuok gi ka. Koro all over the market aluora mar chiro duto te ng'ato nyalo wuok gi kama odwaro to donjo sama odwaro makoro bedo mayot kata moko mach ka ng'ato ka ok wang'eyo. Koro mar ariyo no wan kaka an Rose kata kawuoyo niaba mar joma moko Toi onego wayud perimeter wall ochielnwa chiro duto makata ka wadong wang'eyo ni wan gi gate achiel kata gate ariyo e chiro makoro mo a specific time to rangeyego inyalo lor te makoro ka ng'ato donjo to ng'ano nyako ndik mana ni to donjo to dhi kani to security firm ma waiter bende nigi somebody ma ochunga standby mong'eyo ni sani en saa 1:30 kaka koro sani sach chiro no serumo ma onge trader mora modong e chiro jomodong e chiro gin security ma are guarding the market. Number 2, wan gi chandruok wan gi jomodak e chiro. Jomodak e chiro ok inyal limit wuodh ng'ato nikech ng'ato gidak e chiro. Wan gi residential e chiro. Okay. Yes, nitie jok modak e chiro. Manyiso ni sama chiro ne wang tie ute ji be mano. Jomoko nitie mano bedo affected. The residents modak e chiro kanyo. Anaparo ni an kaka Rose kanyalo kwayo kata sirikand Nairobi ma rito wa wan kaka jo market kata jo open air markets. Residents okonego dak within the business premise. Ki nyalo yudo kata nyalo rangnegi kopangnegi maber kama ginyalo dhi dake mondo chiro odonga ni en kar uso. Ma kata samokel security mabiro rito chiro. Ong'eyo ni sani to jusi ai chiro ma onge ng'ama chak donjo ka wacho no dhi e ode kata onge ng'ama duwuok ka wacho na wuok e oda adhi manyo gima nyalo chamo. Odong ni chiro kolore to lore nyaka kiny e time mana kaka ineno city the markets mantie within the city. For example, wantie gi Bama, wantie gi markets, this small market like Kenyatta market gintiere gi time ma kochopo 6 to gedego hiloro te. Koro an mano e gima dakwa ne jo to ne sirikal ka winjo wa kata ka gibiro winjo weche mawacho ni mondo giketnwa wall to gi move joma odak e chiro mondo oyud kama ber manyalo dake mopogore kod chiro.
nikech iyudo ka sama nye wazima moto biro to nye onge kama gikal go mondo gikony situation mane ni osechopo iye. Gari obiro gi pi adira to kama onyalo kale onge nikech ndara obedo block. To ndara bedo block nango. Ndara obedo block nikech kuonde manonego giusie, sectors kata ute manonego giusie, jomoko kao oloko kuonde gi mag dak. Koro ng'ato odong' mana gi option mar dhi use ndara. Kendo ji ogero kibende ni ndara kanyo. Koro ka gari nyo biro anawuon e sama na chopo kanyo saa 8:30 na neno gach wazima moto mar Nairobi County ka luoro kama no nyalo donjo kode e chiro ne ungi to ok ni no biro nono ne en kod manyiso ni onge planning kata mpango makare moketi mar pango chiro ne kamano. Koro dwa kwa mondo o ndara aneno ka county government osechako tich kendo ndara ipayo osekel tinga mapayo ndara nyaka nyocha incident itimre. Our governor Bwana Sakaja no biro irwa muwuoyo kodwa mowacho ni he'll obro work out ne ndara no mondo mi at least na first oyudre minyalo konygo situations machalo kamako. Madiera ndara to se los kendo lose maber. To kwayo mara en ni ndara no ilosega kamano. This is not the first time. To ka time odhi kendo ji chak duogo machakim ndara. Sani akwayo ni kik mondo mi gilinga nyaka situation moro marach kaka machak timre nwa gi maintain yogino. Ma kaka wachulo ga kanjo e chiro kanyo. Kanjo mabiro go onego beni ging'iyo every time ka gibiro to ging'iyo na dira yo mane sirikal oketo nitie kendo en gima gari nyalo kale kendo en gima ringo. Chopo samoro makata mana wheelbarrow mok nyal kale ndara u. Rosko pogre gi apaya kata ndara mikale mawinjo bende kiwacho wachne. Noneno ka